Morenya koronga juango seromo kanyo sa dek mar otieno. Geno mara ni bedo koda odiochienga makare. Kawuono en chien tarik 3 dwe mar 3 dwe mokwongo higa mar 2026. Pod en kinde mabende pod ikwayo johera magi hawi makare mano mar higa manyien. Arwaki ni machiegni ma en wi Morenya koronga juang mokwongo wayudi thuond weche manyien. Dereva wetu naona ndio alifanya makosa, ndio alikuwa ameovertake. Hiyo gari ilikolide head to head. Trailer inasemekana ili lose brakes na ikagonga hiyo matatu nyuma, na kwa bahati mbaya tukapoteza watu 5. Ji 14 witongi magi emasichario mupogore magapaya. Kikopei kod katumani kawuono. We are talking of 2 Kenyans who are trapped in this building. Families and friends are in agony. They can't sleep. Chenro mag temo reso ji manyo otoromre kuom gi South Sio dhi nyime. Kajaten migawo mar jotich sirkal Geoffrey Ruku koni mana ji 2 ema odno nyoluar kuomgi. Wewe Junet, pesa ya uhuru ilianza kuwa mbaya siku gani? Siku ile ulikuwa unachukua hiyo pesa na hata yote hukuleta kwa chama. Amend siasa omedotwere kajagoro mar ODM Edwin Sifuna. Seyojo ODM mar Siro Ruto. Kajo Kenya Kwanza tokoni Uhuru tiyo kod Sifuna ipogo ODM. Nyakoronga jonka mora mintiere machiegni weche geno roma adimba paro ni wantiere achiel kachiel e mbui mago oganda yudo achiel kachiel e mbui mar Facebook, wantiere YouTube Citizen Digital. Benyalo oronwa ote kokadhe lai mago magote macho karade ka uchiela nono. Nyinga Sharon Onga wantiere ka koda Liz Otieno. Kwa chako ni ji 14 witongi magi e masiche ariyo mopogore magapaya motimore gwenge mag Kikopei Gilgil e apaya ma Nairobi kochomo Nakuru. Kod machielo motimore Katumani e wangapaya maduong' ma Nairobi kochomo Mombasa. Jogo moyudo hinyruok Kikopei otere od thieth mag Gilgil Sub-County Hospital kod Machakos Level 5 Hospital. Duol mochung'ne jiwo arita ya piny mapachoka NTSA okwayo joriembo mondo luw chike magapaya kendo were gi ng'we rititi. Ahinya to sani ma nyithindo biro bedo kadok e sikunde. Joyce Duor Mioler. E gwenge ma Kikopei Gilgil e apaya mawuok Nairobi kochomo Nakuru, masirano mar apaya notimore kar saa 3:30 okinyi e kin matatu madhi Bungoma mar Great Rift Shuttle kod trailer kama ji 5 owito ngimagi kanyo ka ji 7 mane oyudo hinyruok noring godo e od thieth ma Gilgil Sub-County Hospital kama ng'at achiel nowito ngimane koyudo thieth, makelo kwan ji duto mowito ngimagi e masirano nyaka 6. Trailer ilitoka nyuma trailer yenye ilikuwa imenifuata nyuma ikanikonga upande wa nyuma, ikanisukuma kwa trailer yenye ilikuwa imesimama hapo. Ikawa watu papo hapo. Tukifika pale tulisikia tu nyuma gari imeguzwa. Sasa kuna gari nyingine tena ilikuwa mbele kidogo. Sasa driver hakugonga hiyo ya mbele. Kwa maana angegonga hiyo ya mbele hatungekuwa sisi wote. So hiyo trailer inasemekana ili lose brakes na ikagonga hiyo matatu nyuma, na kwa bahati mbaya tukapoteza watu 5 ambao sasa hii wamepelekwa Sub-County Gilgil Sub-County mochari, na majeruhi wamepelekwa kwa hospitali mbalimbali ambazo ziko karibu hapa. Kwa machielo ji 8 owito ngimagi e masira mar apaya manotimore kar saa 4 otieno ma piny orugodo kawuono e wang' apaya maduong' ma Nairobi Mombasa. Masirano notimore kin matatu mar kambi mar Naikana mane ochomo Mombasa kod bas mar Tamid mane owuok Mombasa. Ji 6 ne owito ngimagi kanyo ka ji 2 to nowito ngimagi e seche mane giyudo thieth e od thieth ma Machakos Level 5. Meshak Mutua, achiel kuom jogo mane otony kowuok e masirano kendo yudo thieth e osuptal, koro seyo dereva mar matatuno kuom riembo marach. Dereva wetu naona ndio alifanya makosa, ndio alikuwa ameovertake. Hiyo gari ilikolide head to head. Hiyo gari ikikuja kugongana ilikuwa naona. Iligongana kichwa na kichwa. Nikaona gari imevunjika. Mabati imevunjika. Jal machielo mabende ne otony kowuok e masirano olero ni en ne owinjo mana muoch mar gimoro bang'e to oyudore e osuptal. Mimi
mara ya mwisho nilisikia mlipuko. After kusikia mlipuko ndo nilishangaa nini inaendelea. Kutoka hapo chenye niliona ya mwisho ni ambulance ikitubeba ikituleta hapa Machakos. Mimi maumivu yangu yenye niko nayo ni kifua na mikono, hata Mungu kutembea ni shida. Jatend od thieth ma Machakos level 5 Laktar Daniel Katua wacho ni ji 17 ne oringodo e od thieth no tok masirano. E kind jogo, ji 8 ne owito ngimagi, ji 3 dhi mbele gi yudo thieth ka ji 5 ne othiedhi modok pacho. Our doctors did a very superb job yesterday. They managed to save lives, and the patients we have in the hospital, all of them are stable. Laktar Daniel otiyo kod thuolono e nyiso derepe obed motang' ka giriembo e apeyni, ahinya to e sani ma yepo mag sikunde okayo machiegni, komedo ni rawere mathoth yudo hinyruok e masiche mag apaya, ka e masirano, jal mane otony ma hike ni piny mogik en jahigni 23, kama hike oniang' en jahigni 86. We are losing very young lives. Like in Malili, yesterday's Malili road traffic accident, I could see the ages ranged from 23 years, and the eldest in that accident was 86 years. So we are losing productive lives on our roads. We urge all drivers to be very careful. NTSA koro kwayo joriembo mondo obed motang' kendo oluw chike mag apaya, ahinya to e thuoloni ma yepo mag sikunde okayo machiegni. Joyce Odur, Ramogi TV. Nyathi achiel owito ngimane ka mamoko 2 yudo hinyruok kendo ringo e kar od thieth ma Jaramogi. Bang' tony e lak masira mar mach mane omuoch apoya e odgi kar 4:30 mar otieno manyoro. Mane gweng' Malisuka e Kisumu West e kaunti ma Kisumu. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. Rombe mag lit kod kuyo okwako chuny jogweng', anyuola kod familia moro e gweng' Malisuka mayudore e kar chung' od bura ma Kisumu West. Ma en kaluwore gi masira makoch mar mach mane omuoch apoya kar 4:30 otieno mane piny orugodo kawuono e od achiel kuomgi moweyo ka nyathigi achiel wang' molokore mirni. Picha mako od Gideon Otieno Oyombe ma odong' apum ka onge gimoro amora mane oresi kopogore gi nyithinde 2 kuom 3 mane nitie e yot, mana kaka moko kuom joneno mane okwongo chopo kanyo lero. Koro ne nyora around 10:30 to kwase chiemo. Before kata 10 minutes room to woko koko ni awoguru oko. Nti won sofi rume to oguru oko. Nti won sofi to ka donjo tedo ka kati koywa kati laki kore ma waigi gwe dot to dot yaore. Kaka dot na yaore to ka ngiot. Watno sawang to next extent maonge gima nwanya tim. Itinda riye manowuok turwa otiso neno malit to wan jogweng' wan be waneno malit. Gimoro amora orumo te ot. Gideon korka kore gi chuny lit lero ni dhoge moko okia kuma ochom ni mar masirano ne omienjo mana tok seche 2 kende bang' ka ne owuok e ode kod jaode Caroline ka gidhi liel nyamin mare Seme Kolenyo. Nyaduo ka saa 2 mawe nyithindo ka nyithindo nyiewo tedo manyiewo ne nyaka nyithindo soda mawe ka nyithindo madho ka wadgi tedo maringo machope liel gimoro saa 3:30 mwadhi mwadonjo mwachiemo dakika no simo donjo na gi jirani notice in kanye anan wuon Laven odi liel mach gi nyithindo te ringi mondo mi bi nya wuke liel kunyo ko kangiso kata mino dagi motimore kenyo kanyal ngite seche go nikech ang'eyo mirima maengo man ng'ata kaka ne gigore simbe no ne giwacho mana ni ote mowang' onge nyathi mowang' kara ne gipanda to nyathi to wang' adier jowad notama ndoka notama na wacho gimoro mama nya wacho to na winjo ka luor makata kanyo no kachope kaluore ni en masira mane ojoko gi apoya. Anyuola no koro kwayo joma chuny gi ng'won kod jotelo ma Kisumu County mondo ochopirgi okonygi kaluore ni masira no koro weyo gi duk maonge gimoro amora. Ana kwayo mana sirikal ni adong kaka unena ni
gi lewni ma nyathi go iko gi gik mane tiendagi emanyo an go. Nakwayo ni mondo ayudie kony, aonge ot gimoro amora rumo. Serikali nisaidie na MP wetu Rosa Buyu pia tusaidie. Jennifer, en gima lit sana, en uchungu, en gima very painful. Ok wan gi kwe ahinya kata gi mor ahinya kama wantieni. Ka nyathi wadwa iko diriyo nikech en kalubni podogo bese dhot ka nyiso nyaka wakuny bur mondo wadampe kamoro. Ok wanyal keya kend nikech mago bodi mag nyathi. Anyuola no medo tielo ni kata mana chenro mag iko, weche yudo ot machielo ne familia Gideon, yore yawo skunde ne nyithindo, koro en lweny kendo gin kod fuok maduong' konye manyalo resogi. Wakwayo kony mondo wayud kaka iko nyathi, to en bende kaka odong' dukni oyudie kata ot moro monyalo chako go gi nyithindo modong'. Sirikal kanyalo konye gimoro amora ma sirikal nyalo konyowago mondo konywago. Adwa ni mondo akwa jotenda madongo. Wan gi mwese miwa Ron ka, wan gi mwese miwa Ojanda, wan gi Rosa Buyu, Olago wuon Alwoch. Jowetewa gi mondo wuog oko mondo make bad dalani, mondo jowagi oyude kata gik manyalo rwako, kata lep nyithindo mag skul, books. Nyithindwa gi skul osechopo medhi yaw to ok ginyal dhi nikech onge gima ginyalo dhigo skul. Nyathi mane owito ngimane no, mirni mag ringre noseter e kar kano ringre ma Jaramogi. Nyithindo ariyo mane otony e lak masira makoch mar majno bende ne oring godo e kar thieth ma Jaramogi kendo ne osegolgi. Obila ma Kisumu West mane ochopo e dalano yango ni gidhi nyime kod timo nonro ewi gima dine kel masira mar majno. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Lesuka, Kisumu County. Nyakoro mgajong manodoko wach malit kata kamano kopogore gi mano sirikal koro yango ni ji ariyo kende ema odorofa molwar South Sea hodino negi mok ji ang'wen kaka ne uliek motelo. Magi oyanga kod jatend migao mar jotije sirikal Geoffrey Ruku manolimo kar masirano ka bendo lero ni odno nen mar orofa 14 mok 16 kaka iwacho. Chenro mar temo reso jomano odno ruomre kuomgi bende medo dhi nyime ka telo mochung' ne gede pachoka NCA osingo kaondamo ne joma ibiro yud kod ketho manyo kelo lwar mar odno. Walter Nyambaga miyo mathoth. En odiochieng' mar ariyo ka kendo chenro mar temo reso oganda ma omoko ka dhi nyime. Tingni man kod leke ma ombedore temo tulo oko kor ot to kod weyni ka ikolo oko mar faro oko jok man lopo rafano oruombore ka giniegi. Ekindeno, jatend migao mar jotije sirikal Geoffrey Ruku oyango ni ji ariyo ma gin chuknar ema odo rafano molwar South Sea kar chung' od bura ma Lang'ata odiyo ma ok ji ang'wen kaka iwacho motelo. Ruku koni ma oyango bang' jolony chero wang' dede kendo chiwo lipot ma opuodhi. We have two individuals, guards, who are suspected to be trapped in this building. We reviewed the CCTVs of the two pedestrians, and it is confirmed from the CCTVs that they were not trapped in the building. Bende sirikal oyango ni orofano ne ochopo mana 14 kende ma ok 16 kaka ilieko kod jok ma hedo wach aheda ka ok oyanga diera. Maybe we are using different ones but meaning the same thing. 14 floors with the basement and ground floor. Oyango ni chenro mar reso jok manie bo odno dhi nyime ka gin kod geno mar reso chukdar manyo masira no juko. Serious loss has been incurred here. We are talking of two Kenyans who are trapped in this building. Families and friends are in agony. They can't sleep. They hear the machines moving right now and hoping that at least their families will be reached when they are safe. We can't talk about people being arrested right now. The investigations are still going on, and we have not even yet known what was the cause of the collapse. The first thing we've actually asked, and we are moving in probably from Monday to sit down with NCA and its team, a multi-agency team that will also include the county government, and also call in all the contractors around here
so that we could even check the approvals. Magi timore ka chenro mar timo nonro dhi nyime to kod sekta duto kotelne kod fam kich to kod apisas mag NCA ka sirikal oramo mar kawo okang' mar chik ne jok moyudi kod ketho. The approval document which we have, there are still some issues which are not very clear in terms of whether the regulation were properly followed, why is it that the stop order which was issued in August 11, 2025 was not followed. By the time we are done with the scientific evaluation of the building materials from this building, we will take people to court. There are people who are questioning about this and why, but we want to urge and ask NCA that even as this disaster, we continue with the rescues here, we must continue and check what is the state of other buildings around this place so that we avoid such disaster. Apisas mago mag NDMU kata National Disaster Management Unit bende ochopo kaendi karom gi mar neno ni gi temo duto maginyalo mar reso jogo ma pod omok e bweke. And all the agencies are responsible for the rescue, and so far was make progress maber, one almost halfway wabro yudogi. Sama masira makama otimore, dhano nyalo dak kuom seche makalo 72 ka ok ochiemo ok otim anything, to ahinya ni wasega yudo jomoko kata bang' ndalo 5-6 chenro machalo kamagi endi, so waonge luoro. Anachunga ndani, kazi inaingia saa 12. Jioni saa 12 ya jioni naingia. Natoka asubuhi saa 12. Kama familia si tuko na huzuni sana. Tunashukuru serikali tangu jana walifanya kile wanaweza, wamefanya kazi, lakini tunataka waweke juhudi sana. Ile kazi inaendelea hapa sio kazi kidogo, lakini tunaomba serikali, President William Samuel Ruto aweke bidii, alete reinforcement mingi, watu kama wako uhai waokolewe. Familia kod osiepe man kod kuyo kod lit masani yudo hocho to pod ni kod geno mar yudo jogegi kangima. Walter Nyabaga, Ramogi TV. Tungni hedwond bura mar ODM nenore ni ok dhi rumo machiegni ne. Bang' jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna wacho ni lweny magoye e ODM en kalure gi chung' mar ni jatend piny William Ruto nyaka dhi dala e yiero mar higa mar 2027. Sifuna oyawo lweny kod jatend kweth manoki od bura maduong' mano Junet Mohamed. Mokoni ne omindni kod omenda moko e yiero mokalo. Ka jo Kenya Kwanza omako chung' ni Uhuru ema kelo pogruok e ODM. Kaka jafamarwa mana mar siasa Chris Owino leronwa, ogai mar DCP Rigathi Gachagua osingo duoko lwete kuom siro Sifuna kaka seneta ma Nairobi e tielo mar 2. Gweruok kod siemo wang' e duond bura mar ODM medo dhi mbele ka ndalo medo sudo bang' jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna mako amen kod jo ODM mamoko e kinde yiko mane oyuore kod kweth mobalo kod sirikal e kaunti ma Murang'a. E yiko mar min jaod bura ma Embakasi North James Gakuya, Sifuna oyawo chunye kendo wacho ni lweny magoye e duond bura mar ODM biro kaluwore kod chung' mare motegno ni jatend piny William Ruto nyaka dhi dala e yiero maduong' mabiro. Mimi najua Kenya hii it cannot afford another 5 years of William Ruto. It cannot afford another year of William Ruto. Na nataka nimalizie kwa kusema, kwa sababu mmesikia watu wakisema hapa Sifuna anaelekezewa maneno. Hii vita yote unasikia nikipigwa ndani ya chama cha ODM ni kwa sababu moja tu. Nimesema Ruto one term. Gichir kamar Simba, Sifuna omako amen kod ogai mar jod bura manok Junet Mohamed ma owacho ni onge kod ratiro mar seyo jatend piny machon Uhuru Kenyatta e wi gwenyruok mani ODM ka otudo Junet Mohamed kod gwenyruok mar pesa ma oko ni Uhuru Kenyatta ne ogolo mondo chul agents mag Azimio e yiero maduong' mokalo. Watu wengi wamesahau Mlima Kenya hii kwa mara ya kwanza Baba Raila Amolo Odinga alizoa kura zaidi ya 1,000,000. Na ndio maana mliona nikipigia Uhuru Kenyatta asante, kwa sababu alitusaidia. Mlituzukuma lakini alitusaidia. Wengine walikula pesa ya Uhuru Kenyatta sawa sawa. Mimi najua kama katibu mkuu pesa nyingi ambaye tulifanyia campaign ilikuwa inatoka kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Wewe Junet,
pesa ya Uhuru ilianza kuwa mbaya siku gani? Siku ile ulikuwa unachukua hiyo pesa na hata yote hukuleta kwa chama. Weche mag Sifuna biro bang' Junet Mohammed sayo Uhuru Kenyatta kumano ma owacho ni Uhuru temo tiyo kod jotelo mag ODM e baro duond burano. Weche mag Junet bende osilwedo kod jatindai ma jatend piny Faruk Kibet e kinde iko ma jod bura machon Maliku yani Enoch Kibunguchi e kaunti ma Kakamega. Wale wanahubiri ukabila, wale wanajaribu kupanga chama ya ODM, yule retired president ambaye amepanga hawa kina Halwale, amepanga kina Shifuna, amepanga kina Osotsi, ati baada ya hii uchaguzi ya William Ruto akishinda Mluya asiwe rais, tunaambia shetani ashindwe. Gino manyalo dhi keto Sifuna e mbero maliet, ogai ma DCP Rigathi Gachagua onyiso Sifuna ni en thuolo madonje DCP poni oriembe duond bura mar ODM. Na wewe Sifuna, mambo yako iko sawa. You are good leader. Hapo Nairobi sione mambo yako ikiharibika. Mambo yako tu itaharibika ukienda kwa Kasongo. Ukienda kwa Kasongo tutakukimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Lakini kama utakuwa pande yetu, my supporters in Nairobi, and there are many, will be kind to you because you are a good leader. Na hii Nairobi ni ya community zote. Wewe Sifuna, wewe ngangana. Tungetaka usurvive huko ndio ODM ikuwe part of us. But in case atakufukuza, you have a home in DCP, you are welcome. Tutakukaribisha. Chris Owino, Ramogi TV. Manen Speaker Marod Bura Mamalo Kenneth Marende hokoni jatend piny William Ruto nyaka were kod singo makinde ka kinde kendo ket mahino e tich mar kelo lokruok ne piny Kenya. Oluoni lek mar William Ruto mar keto piny Kenya e rang'iny marom kod piny Singapore e yore uchumi ok nyal bedo mayot kaluwore kod gope ma Kenya nigo onge mar tije e kin midhiero mamoko. Marende bendo yango mar dok e alap mar siasa e yiero mar higa mar 2027 ka en bende hokuni oromo laro kom mar jatend piny kendo rito mana thuolo mowinjore mondo oyanga chung' mare. Inawezekana, lakini haitafanyika kwa haraka sana hivyo rais anavyoongea, kwa sababu anasema kwamba tunahitaji trilioni 5 na tutapiga hiyo hatua. Saa ingine anasema miaka 2, anabadilika anasema ndani ya miaka 10 itakuwa imefanyika, lakini si hivyo. Lazima tuwe na mpangilio kamili ndio hiyo ndoto iweze kukamilika. Na nasema hivyo kwa sababu hii. Kufikia sasa tuko na utafiti ambao unaonyesha kwamba nchi yetu ya Kenya iko na deni karibu trilioni 12. Sasa ukichukua trilioni 5 haiwezi lipa deni ya trilioni 12. Sasa huwezi kupata utajiri ufikie Singapore kama bado uko na deni ya trilioni 12. Kopogore gi manatiri weche matimore County manoma Migori kama nyithindo manyiri maromo 120 mosebedo ka odak e kar jot makomo boto e sub county ma Kuria East. Bang' ringo nyange oduoke miechgi ma otelo ni yepo mar sikunde. E kinde ma pod luoro nitiere ni thothgi kidek chun kod nyange ka moko bende nyalo yudo midhiero e chopo lek magi mar somo. Jafamarwa George Juma nigi ler mathoth. Bang' bede kar jot mako jolo mar Komoto Manatha Mission kuom kinde mar dweche 2, nyithindo manyiri mane ringo nyangwego ma Kuria e giko mar higa mokalo ne owe thuolo mondo kodgi miechgi mondo giikre ne yepo mar sikunde. Nyithindo manyirigi ne omi kony mopogore opogore ma oting'o buge mag somo, taulgo mag rieko kod moko madhi siro somgi kod ruogno mami contract. Kada bed ni gidok e miechgi kuonde mane giringe nyange, luoro to pod thoth ni dek moko kuomgi pod chun kod nyange, ka moko bende koro dek lek margi mar somo koro nimo pi bang' jonyuol gi ramo ni ok duok gi sikul nikech ni giringo nyange.
wanapokuwa wamekimbia na kukataa ukeketaji, wanapata shida katika upande wa kulipiwa school fees na mambo mengine, mahitaji ya msingi katika maisha yao. So tunaomba kwamba iwapo tutapata nafasi ya shirika amba mtu ambaye anaweza akasimama na wasichana kama hao, wapo wengi ambao wamejitokeza kwamba wanatoka katika hali ngumu na pia wanahitaji msaada ili kwamba waweze kutimiza ndoto zao za masomo haswa. Rescued for the period, but actually they are going back to the same parents who wanted to circumcise them. So we are not sure whether some of them are going to end up being circumcised. That is not known because nobody follows up that. Very important to have a permanent government rescue center. Jatatinya wogno mami kontrapi county mamigori Koleta Bwai wach nitiere moko kuom nyithindo mane oringo nyange ma osechopo irgi kawacho ni jonyuolgi odagi ni koro ok nyal siro somgi nikech nigiringo nyange. Mmoja ameweza kutupigia simu kama mi contract, tukajaribu akafika hapa kwa Motobo na hata kikani hata kwao. Kwa hivyo tunakuwa na hizo challenges, sababu akihitaji anahitaji kwenda shule, anahitaji kuhudumiwa, ana haki pia ya kuhudumiwa. Ningeweza kuomba kwamba serikali iweze kusimama na hawa watoto, tuweze kuwa hata na rescue camp, hata kama ni moja Kuria East, moja Kuria West. Inaweza saidia sana. Jokedo kod nyange mag nyiri e kaunti ma Migori wacho ni gima duong' ma onego tim kod piny wacho en gero kuonde jot nyiri ma oringo nyange nyalo dakie kendo migi kony duto kod piny wacho nyaka chieng' gitiek sombgi. Kupata watoto kutoka katika sehemu ya Antimaru ambao katika koo zote za Kuria wao ndio wamefanya hiyo tohara ya wasichana watoto wa kiume. So kuna wasichana ambao wamekimbilia katika kambi hii. Tuna wasichana karibia 120. Lakini kama serikali, hata kama ni wabunge wangesema kwamba acha tuchukue hata CDF, tuweke hawa watoto mahali ambapo inaweza kuwa rescue. Na rescue sio kwamba ni hawa watoto peke yake kutoka kwa FGM. Kuna issue ya gender based. Hivyo tunaomba kwamba serikali iweze kusimama kama inaweza kutupea hizi rescue 2. Hata kama itakuwa moja, hata kama ni Migori County, lakini watu wanaweza safirisha watoto na waweze kufika mahali ambapo wako safe. Coordinator mami contract kendo jakanyo ma Pan African Women Association e piny mar Norway Benta Dhiambo wani gisetemo dhiro piny wacho mar Kenya mondo koro ger kuonde jot ne nyithindo manyiri moringo nyange. Kata kamano mai koro pok otimore. We have been asking and also asking the government to come to rescue these girls with the permanent rescue center. It has not come to be there now. They've been using these temporal centers, which is not very good because after they are sent back home, they are not still safe. Adhiambo ni bedo kor kar jot ma nyithindo ma oringo nyange nyalo dakie nyaka chieng' gitiek somo kende madhi bedo yo makare maneno nyithindo manyiri ma oringo nyange odhiyo kod somgi nyaka gitieko. The importance of government rescue center is a center where they can go and stay for longer periods and go through education and are done with the education with support for the government or with those who are willing to support them through education. So it's a center where there is no threats, there is no going back to the society and also facing the circumcision. So George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyadi mang'eny oganda oluoro kit tich magitimo kaluwore kod chal mag tijgi. Apis maggi mabende gimonde pile ka pile en mar kano ringre jomotho mar mondo mi ginon gino mabende kelo tho mag oganda. Wayudo thuolo mar loso kod jabero mar piny owacho Dr. Bernard Media mosebedo katimo tij baro kendo nono ringre jomotho kuom thuolo mar higni mohew 25. Kata kamano, kopogre gi tich motimo, Dr. Media en ng'a ma esigande. Dr. Bernard Owino Media, jauyoma kokwiri mawuke kar chung'od bura mar Rieda e kaunti ma Siaya. Osetimo tij bero kuom thuolo mar higni mohew 25. Gisani en jabero mar piny owacho e weche mag baro ringre jomotho ka itimo negi nonro. Atiegra Scotland, University of Dundee in Scotland, a forensic medicine. Mano natieko higa mar 2015, mano 2015. Koreka biro kaito board Kenya Medical Practitioners Board bang kasetiyo bange kaito koro abedo approved gi joma nie field no kaito abedo registered ni atiegra e field no. Igni te masetiyo chakre na atiegra command de okalo 25.
Kata kamano, nang'o momiyo noyiero tij bero to ahinya mar baro ringre jomotho. Koro kiseng'iyo kaka dend dhano tiyo, tang'o miyo ji tuore, tang'o miyo kata ka ng'ato tuore, tang'o ma dimi mondo koro ng'ato dhi mondo michop kama koro tho, tang'o miyo tuoche moko biro e yo ma kamae, ang'o ma kelo tuochegi. Koro mano inyalo ng'eyo mana ka iseng'iyo kaka dend dhano tiyo, midhi ichiegri mi ing'eyo gima dhi marach e dend dhano. Koro mane ma nomiyo adonjo e field ni. Athietha kaka jomoko. Malaria nyalo thiedho, kata baro joma ngima, jok ma bero, mago be tije ma anyala timo. E mbalariany wapuonjo jo undergraduate matimo medicine, kata mana postgraduate be wapuonjo ga matimo masters in medicine. Wakonyogi, wapuonjogi, wamiyogi experience, nikech mano e kaka ne wachamo muma ni nyaka be wa dispense some knowledge, wisdom moko ma wan godo matin. Dr. Media lero ni tij bero en luongo kaluwore ni en tich mok tim kod oganda mathoth. En a calling, nikech idwa ni mondo ikony ikony kuonde mamoko, nikech ok ji mang'eny madang' dhi kuonde kaka mao, lakini ng'ato ka ng'ato ji nyaka dhi kuonde mopogre. Omuom to onge ka, omuom ok dang' omuom to onge. Omuom ma yudo en mana moroma, chamo gi nyithinda mag konyo achiel ariyo mag jodalawa. Olero moko kuom achiedh nade mosebedo koyudo e tije. Samoro conflict bedo, nikech samoro iparo kata osewachi kata olando ni joma kamae emotimo gini, to koro oluongi kanyo ni mondo itim gini, to nyaka iwach adier. Koro ineno kaka itimo ang'o? Ineno kaka iya kanyo mos, to samoro ng'ato en watni, to en kanyo. According to oath najua kete kata wathiedho, kuyieno mondo wathiedh joma chiegni koda kata chiega ni athiedho, nikech there is wawacho ni nitie wachiegni ahinya ma feelings nyalo interfere gi kaka inyalo tiyo tiji. Nyadi mang'eny waseneno Dr. Media e galamoro ahinya to kaluwore gi dwaro mar nono buche mag thoe mopogore opogore. Kaka jabero mar piny owacho, machiegni ni ne onono buche mopogore opogore, moriwo tho mar Albert Ojwang, rawera manolalo ngimane stesend obila higa mokalo. The bleeds that we found on the scalp, on the skin of the head, was partially spread on all aspects. Ne onono thoe mag ringre mane yudo ka owite kwari e gwenge mag Mukuru kwa Njenga. Thoe manonene bungu mag Shakahola. Nyocha ni bende ne onono gima nokelo tho mar jaod bura machon Malugari Cyrus Jirongo, manowito ngimane e masira mar apaya. Kaluwore gi tije mag baro kendo nono ringre jomotho, Dr. Media lero ni kinde ka kinde nyaka omany johocho. Mana kaka dang' yud ng'ate moro tuom gi mtoka kanyo, ng'ate moro tho, to dhi e counseling. Mago nitie, kata juoke kaka wan nyaka wadhi for services makamago. Wawat ni disaster situations, makoro disaster situations, dhano tho mang'eny, ringre bad to chot kucha, ang'o motimre, to tich nyaka tire. Omedo ni familia ne kaachiel kod anyuonde bende orwako kit tich motimo. Ma idak go be ong'eyo tich mitiyo, donge gineni e mbui kacha to ging'e ni ng'ane ne to nodhi, koro ang'e ni odhi bero to ang'o duogo to kang'o koro gin be koro ging'iyogo. An gi wadna moro machiegni mane kana adonje kozni, to nopenja ni midwa dhi tiegri mana, idwa dhi baro jomotho? Ayini ooyo, ma watimo mana tich kaka onego ti, ok ni wadhi baro jomotho, en science. Owito oko paro mar oganda ma japaro ni gitimo tijegi ka gimer, kowacho ni mano en ataro mar chike mar rito tijegi. Ka wadhi e tich kucha, en riski kitimo scientific work, mondo itim ka itiyo gi gik makamago, inyalo golo report mopogore. Omiyo wan kaka juoke ok oyienwa, and even civil joma tiyo ok oyieni
kapo ni ochuni social mopogre gi kuonde tich gi jo magi jokongo mane kro kaka an sani samoro kamane kae ni samoro abero be achalo ng'amo tamo gimoro adier ok be achalo ne oganda ma japenjore gimomiyo ni nyaka nona kendo bar ringre ng'ato kata bed ni ging'eyo gimokelo tho mare. Dr. Media lero gimomiyo mano ochuno. Ka ng'ato imiyo thieth makare to tho ok nyaka koro ang'i inono ni to en ang'o monege kata obed mana malaria mimiye yath malaria maber kae to dhi otho wang'e ni malaria onege to malaria ni to imiye yath maber ang'o momiyo tho. Koro wadhi kuro to wabero kae to watimo be nonro mamoko mondo wang'e yie ni ang'o monege mabor gi malaria ni. To gik mawatimo en mondo wakony piny wa data makonyo jothieth to be konyo public epidemiology to konyo be policy formulation ka wayudo data maber. To mabor gi mano be kuom jogi be otho konyo e gima be waluongo ni closure ka ging'eyo ni gima kamae otimne ng'ani to timre nikech achiel ariyo adek. Kopogore gi tij bero, Dr. Media lero kit chiemo kaachiel kod tuke mohero. Nahero hoki, an natuga hoki kae to bet gi osiepena samoro ka be kayudo thuolo kata ka an koni so ahero traveling ahero wuothi neno piny koni gi koni go mbaka to somo be nyaka kwa somo ahero somo gimoro amora mayudo adonje somo medo ng'ato media to be ichamo ga ring'o kadok danga wuondi hata nyama choma ahero malich nyama choma achamo ring'o kabisa to daktari to dongi ileko gandi kise tichegi an lek ana magik mana wachako neno chon ma ok danga wachi ana ngima chala gi mag jomoko. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Nyakorom gajongi winjo kanyo gi itiyo tuo ni ngimane chal mana kamaga jomoko. Kwa kamano dakika 35 tok saa 3 mar otieno gi siganda jabero Dr. Bernard Media bende makelowa e yweyo mokwongo ka yo matin kik dhi mabor aduog kod weche mathoth mag weche manyien mag oimore. Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage. Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of African sounds. Definitely good. Watch these intriguing stories of Afrimax only on Viusasa. This is where the magic happens. Beikori mar doke pacho kama sigerni ilero gimor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka ok mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia kar nyamerwa. Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno, mana e Ramogi TV. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach.
Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Guitar, police na guitar. Aboy handsome woman away a bed and breakfast ka technically lunga ngija entertainer. Wakwani hawe mameto meto. Hawe mabecho becho mar happy new year. Kawadonjo 2026 wakwani muri nyasaye umi hawe gingono duto manitie piny kale principal unasema namna. DJ Smollett, happy 2026. Kwa woke family mar Royal Media, family mar Ramogi TV, chandro madumu mar tierero. Wawacho ni happy new year. Dakika 39 tok sadek mar otieno machiegni wadhi nyime kod weche manyien. Jolweny moyiedhi mag piny Amerika omonjo piny Venezuela kendo mako jatend pinyno Nicolas Maduro kod jaode Cilia Flores e kar dak margi mantiere kod arita mager e boma maduong' mar piny Venezuela, Caracas. Jolwenj Amerika ne opoyo Maduro kod jaode Flores e dier otieno kane pok gichopo e agola mar pondo mogere e yodno. Ondamo ma Trump opuoyo kaka manyiso lony mano mar jolwenj Amerika. Sirikand Venezuela olando ne jopinyno mondo obed akicha kendo giwuog kuonde ma gintiere ka giseo monjno. Russia, Iran gin moko kuom pinje makoni Amerika onyisa goko ne Venezuela. At my direction, the United States Armed Forces conducted an extraordinary military operation in the capital of Venezuela. Overwhelming American military power, air, land, and sea, was used to launch a spectacular assault. And it was an assault like people have not seen since World War II. It was a force against a heavily fortified military fortress in the heart of Caracas to bring outlaw dictator Nicolas Maduro to justice. This was one of the most stunning, effective, and powerful displays of American military might and competence. All Venezuelan military capacities were rendered powerless as the men and women of our military, working with U.S. law enforcement, successfully captured Maduro in the dead of night, but captured along with his wife, Cilia Flores, both of whom now face American justice. Kopogore gi manya korom gajuanga tiri weche matimore county ma Siaya. Jatend migao mar teko Opiyo Wandayi oyango ni sirkal okete budget siling bilion 2.2 ne keyo teko stima e county ma Siaya. Koloso e kar chung'od bura mar Rieda. Wandayi oluwo ni sub county mar Rieda bende gigeto tudo familia 4,000 gi teko mar stima kaka yor jiwo yuto kod ngima mar jopiny. Wandayi okoni sirkal oketo mahino eneno ni gwenge mathurka obedo kod sitima ka olero ni gitiyo machiegni kod od bura mamalo eneno ni budget oketi ne chenrogo. Kwa mara ya kwanza vile Mheshimiwa Otiende alinena, hii constituency ya Rieda imewekewa pesa kupitia bunge la kitaifa shilingi milioni 357.
kwa ajili ya kuunganisha stima kwa familia karibu 4,000. Na vile vile kaunti ya Siaya ikapewa shilingi 2.2 bilioni 2.2 kuunganisha stima kwa manyumba karibu 20,000. Tukiendelea mbele tukupitia bunge tutaweka pesa ingine ili ikiwezekana wakati tutakapokuwa na kura ijayo iwe kila kijiji imepata stima. Na lengo ya Mheshimiwa Rais Ruto ni kwamba ikiwezekana zaidi kila boma iwe na stima. Na ikiwezekana zaidi kila nyumba iwe na stima. Tarieda is one of the places with the lowest reach of electricity in this country, and therefore it requires affirmative action. We thank Waziri and we request for more allocation, because the over 300 million will let about 4,000 households. But the households that are lacking electricity are well in excess of 50,000 in this constituency. Obila manande hotima pedha mar kedo kod ohand kong'o moko puodhi e sub county ma Chesumei. Ndalo manok bang' jatend piny William Ruto lando ni sirikal dhi medo mahino e kedo kod kong'o kod yedhe makelo mere pacho ka. Magi timore kaluwore kod ywak ma jopiny osebedo ka golo ni kong'o ma chiko ko puodho osebedo ka medore gwengego kendo keto ngima oganda ahinya to rewere e andaki. E kinda pedhano obila ne omako ji 2 ma itudo kod ohand kong'o. Moko makoch kod omenda ka bende komanda mano mar obila ogolo siem mager ne joma timo ohala makamago ni dhi kawnegi ondamo mager mar chik. The drink that we have arrested this evening, 139 sachets of 200 milliliters. We actually were able to jump over the fence to get into the compound, because when they realized that police officers were around this residence, they didn't open the door, and therefore we had to make our way through by jumping over the fence, and we were lucky to get the drink that's before us. Given the nature of the offense, I just want to confirm that as a county, we are putting our efforts together to see to it that this second generation drinks and even the illicit brews, Changa is a lot, and even Kangara, and I think it has really affected the county. I want to give a warning to all those families that are involved. They would rather look for an alternative source of income, but not illicit brews, not second generation brews, because they are affecting our society. Nyakorom gajuanga tij fuambo dwaro chunya. En tich minyalo tim ka gik mathoth timore. Jofuambo wuok ga oko kendo gidhi menyo sigendni. Thoth gigo matimore tijgi kachiel kod fuambo samoro bende samoro ok chopnu. E pap ka gidhi manyo weche manyien, weche lalnegi kendo e kinde magitungo weche kaluwore kod gik magineno magikone to loso sigana. Samoro ginyalo kayo lewgi, moko bende gito e nyiero nikech ditam gi pimo. Cleophas Oluoch ochoko moko kuom tipo manyiso gik matimore e paw fuambo, to tich nyaka tire. Ma ohala mara loso gige gedo mopogore opogore. Tenya ma ni Orofano ma oluar ne igero ka itiyo kod ananza. Emomiyo odorofa mano winjo be ni chopo e ode mar 12 ochopo nyaka Endi ng'eyo kit ohala mantiere kar ka. En ohala nyakwala mogi. Aya. Kowuok kuom wards kuma ichako pogie nyaka e machine kuma iregogie kaka yor neno ni thor wach mar odiochiengni to anyuola kendo yawa. Anyuola era chiegni gi yawi. Opoka gike dhot kikubaya. Giwacho ni ohala ni endi ber kendo miyo gi yuto kendo kod doko ne gin kod midhiero mopogore e sama yawa. Nadhi mamit
Twende. Homa Bay. Ng'iyo yore manyien mag lony manyalo konyo e geng'o landruok kute mag ayaki. Kuna kitu nimesema hapo. Bang' ringo kuom odiochieng' mangima, ma en achiel kuom kuondego ma nyamburko ikelo e sawa. Let's go. It's flu. Boniface Mwangi sani koro nyalo buonjo toxic. Boniface Mwangi sani koro nyalo buonjo tok doho wito oko ketho. Gini gi geno mar yudo konyruok mochwere. Yaye owinjo ni lukucho. Kadha. Nikuangalie wewe ama niangalie hiyo flap? Ka jopuonjre moko 16 to sani pod nitiere kar thieth ma Moi ka girito yudo thieth kwantum. Kwa ajili Taita Taveta. Hapa ni Taita Taveta mapani wake. Kisumu West. Aya. Kata ni kwan mar jopuonjre mariwore kun George Aoko. Okang' makamago miyo gi yot. Nikifika kumaliza. Nianze. Nikiu. Hapa ni wapi? Mombasa. Homa Bay. Siaya. Migori. County Makisi. Kisumu County. Nairobi. Mana kama nyakorom gajuang mago gin moko kuom weche matimore tok tent. Iwacho ni behind the scenes gi dhongere. Koko mano dakika 49 tok saa 3 mar otieno. Akayo matin ka aduogo kod weche mag tuke kigidhi mabor. Would you like to work in Dubai or Saudi? Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709 488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Dial *860*419# to get In Christ Alone as your skiza tune. Yes, nyakora mogia juang. Endalo makoro wadhi rwako higa manyien. An kaka nyakochia Joana Rigi kendo orders manase yudo order number 3 maen Sara Gutu gi order number 2 maen Michael Awete. Mano gima oro nu free. Awiso Happy New Year.